Nyithindo mochando 1,000 mawuok Isiolo yudo gige nindo e chenro mageto ting'o malo nyalo margi mar nindo kod duoko maber e somgi. Nyithindo mathoth mawuok e familia mochando remo yudo kuonde nindo makare mamiyo girochore weche mag somo. Jonyuol kata jolony e weche mag somo wacho ni nyithindo ma ok yud nindo makare thoro ga nindo e kinde ma gin e klas, kendo ma rocho duoko margi e penj. Mar tieko chandruogno, moyo nyithindo 1,000 ne omi gige nindo, sende kod gige somo, chenro ma omenda ma odhuro. Sirno chiwo kokalo kuom kanyo midendo ni Thuranira Foundation ka osire kod jogo ma chunygi ng'won e piny mangima. Tunashukuru hii foundation kwa sababu ilionelea ni vyema ipeane vitu kama mattresses na bed sheets ambazo ziko na umuhimu sana wa mtoto ambaye anasoma, kwa sababu when the mind of the child is not relaxed na akose kulala mahali pazuri, hata katika hali ya masomo haitaingiana vizuri. We really thank this organization and we encourage more organizations to come here in Isiolo. You know, here is where we have the very desperate, very needy children, and if they are needy, this society will not go far. We are in a ASAL area, that is arid and semi-arid area, which really needs a lot of support. And in the terms of the church, we are in a missionary, we call it a missionary area, missionary diocese, where we rely a lot from help from donors all over the world. So we are really grateful that these our donors all the way from Canada have thought in Kenya, but especially also here in Isiolo, to come and bring this wonderful donation. May God bless you. Jokanyo mawuok e sectors mopogore opogore kaunti ma Garissa moriwo jokenera Techo Ganda, apisas manitiere e piny